Mahewo mine 300 ma gin jotelo e gwenge mopogore opogore e bwo duond buch siasa mar PAA e kaunti ma Kilifi odar e duond burano kendo donjo e mano mar ODM kotelnegi kod jatend duol mar NEC mar PAA Elizabeth Mudhoka. Minego wacho ni ging'ado paro ma kamano e wi gima giwacho ni duond burano osebedo ka wuondogi kata obedo ni giseriwe lwedo gino momiyo wuon duond burano ero Amazon Kingi oyudo tich kaka spika mar od bura ma Senate. Jaod bura ma Kaloleni Paul Katana ojiwo jokanyo mamoko modong' e duond burano bende mondo oluwgi kendo miyo jwang' chamano gidonjie ODM. Haja ya kwamba tuache vyama ambavyo ni vyama vya kitaifa ambavyo vyama vimeleta makabila yote pamoja, tuende na kachama ka kijijini ambako wako kachama kanaleta uhasama na ukabila mwingi ndani ya Kilifi County. Rais wa taifa letu la Kenya Ruto hatambui vyama vidogo vidogo, na siongei paa vyama vidogo vidogo. Rais anataka watu wawe pamoja. Rais anataka wakati amepita kule, kama ni ODM adili nao ODM, kama ni UDA adili nao ni UDA. Na mimi nataka kuambia Spika Amason Jeffa Kingi na Esha Juma, musieneze urongo. Hapa jimbo la Kilifi mumeamua kuja kuungana na sisi kama wanachungwa pamoja. Hiyo ni pongezi kubwa sana na mujipigie makofi kwanza. Na sisi tunawaambia kwa moyo mkubwa sana kwamba tumewapokea kwa moyo mkunjufu. Nichukue nafasi hii niwashukuru sana sana wale ambao wote leo mmekuja. Najua tu ni viongozi na kuna wengi mashinani, na nimwambie Mama Dadu vile amesema, sisi tutawasaidia mfike mashinani, lakini hata sisi tutakuja mashinani tuongee na nyinyi. Na vile Christine alisema, wale ambao bado kule mashinani wanawasumbuana nyinyi kwa sababu wanafikiri wako chungwa, tutashikanisha watu wote wawe kitu kimoja, si ndio? Jagoro mongirore e migawo mar kuoyo pi e puothe Ephantus Kimotho.